mar arita mag nyithindo, yes. Rosbella gina in makare koro. Yes. Mosainya akata kamano ko dhi mbele kotwa kingisa ka inwa dong mana koda dakika 2 kende to dhi yweyo machielo aya kata kamano thuolo pod nitiere matina. Kiwinjo kaka joma moko seloso wechego mamulo nyithindo, temo mulo wechego mago kata mago mag taulo mag riamo winjo bed ni miyo nyithindo mano sanitary towels monego bed ni miyo nyithindo wechego mag chiemo kachiel koda weche mamoko mamulo nyithindo. Adira kwang'iyo bende gina gigo mosebed ka iketo kare inyanya to wechego mag taulo mag riamo bende wang'eyo ni gin moko kuom wechego mane okelo ng'ur ahinya e kinde mane somo budget mano ma higani ma pod watiyo godo nyaka sani. Adodok ne serikal matin. Givomiyo ng'eyo ni that's a very controversial statement. Lakini for the first time sirkal o involved one nyathi. Gidhi gipenjo nyathi ni what do you think about this? Ineno ni watim nang'o about which is man gima berie moloyo. Because kaka Bonyo wacho kendo Chingo wacho nitie gik moko bok wanyalo understand because waluongo nyithindo e vikundi matindo tindo e halls but ok wapenji gi school. But now at least one gidwand nyithindo ma openji at least mondo giwach no ani ma endi affect weyo machal kama ineno ni watim nang'o unu neno nang'o to wayudo brilliant ideas from gik ma nyithindo giwacho. Aneno ni sirkal onengo okasre ahinya mana kaka Ochingo wacho gimed dhiro mondo pesa oduog especially gik ma mulo weche ma konyo nyithindo mondo giyud somo en gima vital e society mora gimomiyo wacho kama because somo loso dhano ma change kaka oneno gik moko kendo kako bro timo gik moko mbele ka to nyithindo masani neno ni nyithindo e kija joma dongo mabro loso decisions ma shape kaka Kenya timo gik moko koro ananeno ni sirkal nyaka kas kamba gitemo ndio lakini nitie kama nyaka gimedie mondo gi make sure ni nyithindo yudo somo yo makare. For example ok understand gimomiyo gik moko ok bed itemized ok watch gi specifically ni mind we are talking about it kama to gik ma important ngima nyaka gik moko kama ge midwaro no bed itemized. For example, kwa wach mar teacher hiring. Kwa ng'iyo skunde mang'eny dala or generally Kenya, ratio mar japuonj gi nyathi en adi. To ere kaka japuonj nyalo make sure ni nyithindo owinje ka nyithindo ng'enye moloyo ng'ama normal ka class duong' jok ma owinjo imidhigo jok modong chien diher mondo ikony gi adier lakini koro ang' ni tim nang'o to time onge syllabus bonego bed ni itimang'o ikava koro gik moko ma sirkal oweyo moko items kaka wach mar hiring jopuonje onego giwu about it specific kaka wach mar pi ma Bonyo wacho magi ma onego wawache blatantly ni gine budget owacho kama to watime kama pesa mwagolo marom kama madhine pi pesa madhine cho pesa madhine sanitation pesa madhine hiring jopuonje pesa madhine pads gigi onego wawachi openly ok ni moko waketo kikete aketa okere to onge ng'ama dhi bedo responsible ma wacho ni mae ne gimono nga team to atime yo makama chal kama koro monitoring and evaluation bedo very difficult and then jok matiyo gi nyithindo kaka wan ok wanyal wuok oko mondo wawach ni ng'ane no ne gitim kama ang'o momiyo kitimo to affect nyithindo yo makama momiyo giyudo somo. Yes. Iwacho kanyo